Chunya ogone Nyasach nyiseche erokamano. Nyasaye maseneno gi wang'a, yiena mondo walem then awuo. Wamiyo nyingi duong' Nyasaye nikech iber gi lala. Awuoro hono mitimo kichako iduogo aduond e television mar Lolwe. Nyasaye apako nyingi. Ji duto mabiro neno Lolwe ni achiwogi e lweti, joma winjo wach achiwogi e lweti Nyasaye. Ilok ngimagi itimnegi honni. Wach madwa wacho ni ok mara, miya wach madwa wach ni jogi ma wigi winjo kendo ma konyogi. Amiyo nyingi duong' nikech an ok anyal tiyo kionge. Agoni erokamano e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Adwa nawuo kuom weche ariyo. To wabiro lamo Nyasaye ka Nyasaye dwaro mondo walame. An kod wach madwaro mondo awachi. Abiro some e Chakruok ang'wen matindo abiriyo. To kapok asomo Chakruok ang'wen matindo abiriyo, to yiena mondo awach wach madwaro mondo awachi. Wach madwaro mondo awachi wacho ni gimoro amora mitimo biro duogo e wiyi kendi iwuon. Mama moro ne tedoga mkate. Ndalo mane otedo mkate, ing'eyo ang'eya kaka jomoko chal, ng'ato nyalo biro mondo okwechi kata nyalo kwenyi e taka. Wachni ne rach ne mamani. Omiyo noloso mkate ne mar dala kaeto ochako oloso mkate mar taka. Mi mkate ni nokete sum. To jal mane kawoga mkate taka ni, wuod mama nodhi molal kabisa. Koro ka jony mar oko nojonye koro oduogo to jal mane kawoga mkate taka ni oyude konindo kamoro. To penj nang'o matimi? Nikech ohinga. To mkate mane okawo dala gi nyathini cha ema oyiech omiyo nyathini to chamo. Nyathini noyudo muya mowuotho modhi dalagi. Kochopo dalagi, gima temo wacho ni noloso mkate mar sum to ng'ato wuoyo kode e chunye ni neno gima itimoni biro dok e wiyi kendi, kik itim ma. To kawo mkate mane oloso mar sum ma ng'atcha jakawoga cha, onyume mach to owang' to ochako oloso manyien to oketone kama ne kobiro to okawega. To jali ne obiro mokawo kaeto odhi. Mkate mane okawo chieng' mane idwa ketne sum, mane oketne sum to wang'ni. Ema Nyasaye ma jatim hono okelo wuod mamani. Ma wuod mamani obiro omiyo omiyo mkate mane okawo kucho. Ma nyathino ochamo to oyudo teko odhi dalagi. Koro bang' ndalo moko matin nyathino oduong'o dhoot, bang' seche moko oduong'o dhoodgi. To ka min yawo dhoot to oneno kobiro ma min gi nobedo mamor. To ochako timo ne min gi to owacho ne mamagi ni an nobedo kama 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 ma kech nokaya ma ng'ama chal kama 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 emokelona mkate machamo. Ma mkate no emoduogona muya machopo ka. Eka mama cha oparo Ee, ng'at mane owuoyo koda mondo kik awang' mkate mane akete sum cha, nikech ng'ani kawoga mkate ka pile pile. Dine nyathina ni ema ochamo, nyathina ni ema dine otho. Kare jalcha nokona ni gima itimo duogo mana kuomi kendi. To nikech nawito mkate ma aketo maber ma jalcha okwanyo modhi omiyo nyathina, nyathina ni ema dotho. Wach matemo wacho ni ji duto te timo gik maricho ka giparo ni gik marichogo ok nyal duogo ne gin. Tem mondo kata rach kata in gi ng'at ma jasiki, tim atima maber nikech kitimo maber to biro duogo ne in. Dine mama cha kaw mkate cha ma timo sum cha moketie taka to jal cha do kwanyo to nyathine ema do kawo to nyathine no ema do chamo to do tho. Nikech notimo maber, nomiyo mkate mane okelo maber ema nyathine ochamo. Atemo wacho ni ni ka nitie wach moro marach kuomi, to lokri mondo iduog ir Nyasaye. Nikech gik mitimo ok mor Nyasaye. Kendo gik mitimo ok mor chuny Nyasaye kata matin kama obete. In bende kawuoyo kama to ing'eyo maber gima itimo. To kendo gik mitimogo emomiyo ok nyal gwedhi, omiyo ok inyal nyuolo, omiyo ok inyal nyombo, omiyo ok inyal yudo tich nikech Nyasaye manono pach ji ong'eyo pachi kendo ong'eyo gik maricho mitimo te. Ondik e Muma mar Chakruok ang'wen matindo abiriyo wacho niya, Kitimo maber ok noyieni koso? To ka itimo ma, kitimo maber ok noyieni koso? To ka ok itimo maber, richo obedo e dhoodi, kendo gidwaro kendo gidwaro notimre kuom yieni. Yaani ka ng'ato otimo marach to gino duogo kuome kende owuon. To ka ng'ato otimo maber to Nyasaye bende yie kode ni ng'ane ma ng'atani kata itimone marach en osiko otimo mana maber. Tiende ni sama ng'ato timo gima ber e nyim Nyasaye to Nyasaye bedo jaka kore. To ng'ama sama ng'ato timo gima rach e nyim Nyasaye to masira okichore mondo otimne gima otimono nikech in be kitimo to gikone in be nyaka chieng' moro timreni. Koro samoro bende nyalo timoreni ka wiyi nosewil chon chon gi lala, koro timore ne kothi bang'e. Koro in kapod ingima kata ka ng'ato neno to neno ni ka ng'ane anyuola nyono negi piny. Kitimo gimoro amora mitimo biro duogo e wiyi ma kata oduogo kisetho to gino biro duogo kuom kothi. Koro tim maber mondo kata ka chieng' moro ionge to obed ne kothi gik mabeyo, obed mifwano mabeyo, obed gik malombo ji. Nikech kitimo marach sani itero ngima to gino biro duogo At long last ni nyaka chieng' moro oduogi to oduogo kuomi to oduogo e yo marach. Koro kik itim marach ne wadu nikech ineno ni sani onge gima biro timi kendo sani ineno ni ok inyal ok onyal koro nier itim ne tim marach ineg nyathi owadu ineg owadu imagi puothe ichor ng'anda akia itimri nadi wi wach wi liet pas. Gimoro amora mitimo marach biro duogo kuomi kendi wuon. Kuom mano an e ka mondo ami warning Aye gima rach mitimo, duog ir Nyasaye. Nikech Yesu wacho ni biuru duto un mujony to ganguru mapek to namiu yweyo. Mumb Nyasaye masomo wacho ni ka ng'ato otimo marach to masira okichore e dhoode. Tiende ni dhoodino it is ok ochuno ni nyaka otimre mana sama ineneno. Nyalo biro e dhoodi kanyo ka koro iseonge, gik manye igayogigo ka, dil manye idilogigo cha be koro onge nikech ang'o? Itimo marach to masira okichore e dhoodi. Koro ng'ama kony gigo onge nikech nitimo marach. Kane ingima to bet ber ber ni inyalo yudo kama idhi migurgie mondo kik gitimreni. To sama ochopo ni koro masirano biro odi to obiro biro ka koro ng'ama ong'eyo gigo onge. Apako Nyasach nyiseche. Muma wacho ni kitimo maber to donge dipuoyi. Koro tim maber mondo Nyasaye mar nyiseche opuoyi. Awuoyo kama nikech an gi jomoko ma samoro pok orado kod remo maler mar Yesu, remb warruok ma Yesu wacho ni biuru duto un mujony. Come to me all. Yesu dwaro ji te. Onge ng'ama Yesu ok dwar. Come to me all, all ji te. Yesu dwaro. Chieng' moro nadhumo Kisugu kama, ma ng'ato miya warning ni ayal gi dholuo te ni ok owinji. Koro awacho mano mondo aloki ni Yesu wacho ni biuru ira un duto ji te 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 te. Yesu dwaro mondo bi ire. To kawuono ni kibiro ir Yesu, ibiro neno ng'wono ma Yesu timo. Nikech Yesu ohero ji duto te machalre. To mae momiyo Nyasaye nochiwo Yesu mondo ngima mar Yesu obed misango magolo richo mag piny. Kuom mano Yesu luongi mondo ibi. Koro we timo gik maricho, duog ir Yesu. Nikech Yesu ema weyo. Muma wacho e Isaya ni Ruoth Jehova Nyasaye marucho richo to ok ochak opar kendo nikech mano e gima ohero timo pile. Nyasaye ni kod raba monyalo ruchogo richo. Koro Nyasaye koruchoni richo to ok ochak opar. Mano e kaka ondiki e Mumb Nyasaye. To Muma mar Mari, mar, mar Zaburi wacho niya, ni mano kaka ng'ama Ruoth orucho richone, ma Ruoth owene kethone, jalno jahawi. Adier, ng'at ma koro Nyasaye kwan ka jaricho, maonge gi miganga e chunye, ng'atno jahawi. Bedie ng'at ma onge richo, bedie ng'at ma onge miganga, bedie ng'ama ok keth nying ng'ato, bedie ng'ama ok ochayo ji, bedie ng'at ma ok neg ji, bedie ng'at ma onge miganga, ionge miganga, in ng'at ma richoni noruchi. Muma wacho ni biro bedo jahawi. To Muma wacho ni ndalo mane pok afulo richona, nasiko aywak otieno te odiechieng' te. Ka denda muodore amuoda to wachno nochuna mi naneno ni ber. Mano Muma mar Zaburi 32 kadhi piny. Mo, no, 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 naneno ni ber mondo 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 aful ne Nyasaye richona mondo owenagi. Eka nafulone mi noweyona giduto pep. Mi nomeda ru mar ndalo, momeda teko ka sibuor kata kaongo. Momiyo aneno ng'ama pod tin. Tiende ni ka richo onge to ngimani lokore matin dakika ka dakika. Tiende niya, Nyasaye renew life mari, o renew appearance mari kata face ni kata flesh ni. Nyasaye renew mondo ibed ng'at ma pod tin nikech ionge kod richo. Afwenyo e chunya sama koro ayalo ni kara richo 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 ema miyo ji ti. Kech iparo mathoth, iparo kaka idwa neki, iparo kaka idhi ajuoga pesa bionge go, iuso nyaka lo, iuso dhok, iparo mang'eny miti. To ka ng'ato onge kod richo, to siko nenore ma pod tin ndalo duto. Koro aluongi mondo ibi kuom Yesu ja Nazareth, jal mane oreso ngimana. In bende pod entie mondo ores ngimani. Yiena mondo adhi e wach mar ariyo mondo walem. Wach mar ariyo to wacho niya, en owacho ni kama luoro nitie, Nyasaye onge. Nikech ka luoro odonjo, to luoro golo yie. Yie ringo dhi nikech luoro gi yie ok odonji, ok giromre. Mm -mm. Yie nene yie, to luoro nene luoro. Koro kane in kod yie, to luoro odonjo, to riembo yie. Koro geno gik mane geno kuom Nyasaye, koro ok ibi yudo nikech yie, luoro otieko yie. Kama luoro tiye, Nyasaye onge. Adwa ni ing'e ni kata ka in ng'at matiyo tij Nyasaye tiluor, Nyasaye onge. Nyasaye ok bed kama luoro nitie. Nyasaye bedo kama jach, kama chir nitie. Nikech ondik e Muma ni ng'at ma jachir ema bedo jamoko. Ng'at ma jaluoro bedo jachan. Adwaro mondo irwak ane chir sani wadwa lemo kodi. Emomiyo akelo wachni. Adwa ni alem kod dhako moro, gi dichuo moro, gi nyathi moro, gi anyuola moro, gi dala moro, gi rangach moro, ma piny obago, ma piny ochamo, ma piny orondo. Wan ka mondo kawuono igol chuny luoro. Mikone Nyasaye ni Ruoth an an ka. Asebiro in koro arito kuomi adwari. Kendo weche mawacho gi tem mondo iwach sani kone Nyasaye ni e awinji ariti. Luoro adagi, luoro adagi. Samoro ne in gi ich to igore ga piny pile pile, igore ga piny pile pile. Koro sani bin gi ich to kochopo ga dweche auchiel to olwar, kochopo ga dweche ang'wen to olwar. Koro ma ochomo dwe mar ang'wen, ikoni onge gini dhi lwar. Ah ah, golo chunyi luoro mondo Nyasaye obed kodi. Mak ino ikone ni winjo. Nyasaye an ka, ok lwar wang'ni, ok tho, ok wuogi. Adwari mondo aneni gi wang'a. Tiende ni ka luoro nitie to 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 luoro golo teko golo Nyasaye ke Nyasaye ok dak kama luoro nitie. Wabiro winjo ji mang'eny, wawinjo ga ji mang'eny, ji mang'eny kabisa mosechandore kabisa kuom gima iluongo gi gi dholuo ni lweny mar chuny to odwaro mondo obed gi kwe mar chuny iluongo ni the spiritual combat. Ka ng'ato ni kod chuny machandore odwaro kwe kuom Nyasaye To nitie gik moko ma bende jachien kelo e ite. Kwe no onge. Ineno ka kothi tho rumo. Oh, ber no onge. Ineno kaka tich otamogi. Oh, gigo onge. Kata ot otami gero. Tiende ni jachien kelo weche moko e chunyi mondo ogolni kwe nikech in e lweny mar chuny. To an an ka mondo awachni sani ni ka ang' nibed jachir sama ayalo ni kawuono tibiro neno Nyasaye gi wang'i kendo wawachni ati katika lemo ne tap to in emigochona. Wiya ok nyal wil kanyocha lemo ne nyako moro daktari sie To kane odhi tieko ode dala, nogero ot room 12. Koro odhi timo ne finishing mondo gidagi. To tuo ogoye in the process mar timo finishing dala kumotede. Chuore be doctor. Osethiedhe. Osethiedh mamani maber. Mobedo puth. Koro ok owuothi tich be koro orumo nikech kiputh ng'ama biro yie chuli to ok iti onge. Koro en gi nyithindo ariyo, nyithindo gi ema chandre kode. Ok onyal, onge gima onyalo nikech oputh. Apako Nyasach nyiseche. Koro chieng' moro gochona ni mondo alemne, to apenjo ni in kanye to pimona. Kono bas kara biro iri kanyo. To ok ang'e gima notimore, mano ok adwa lero maber. As ne ok afel ma ok adhi, but nalemone e sime. Koro bang' ndalo moko to gochona ni pastor adwari. To hey, ibudho kapok igochona nikech ne to nasevo namba ne nitie ng'ama koro pek mar misike chuni mondo isave namba ne. To ji ajia hivi hivi mapa opita njia makadho to dhigi ok isave namba ng'ama nigi pek ma misigo pek kuome mano tasevo apako Nyasaye. Koro nasevo to gochona bang' ndalo mang'eny tapenje ni ai Kawuono igochona, isebudho dota kapok igocho. To koni pastor, an gi wach, adwa wach to chako ywak e simu. Weche mane owachna gi ok adwa wachoni, ok adwa wachoni, ok adwa mondo awachni. To nitie mabiro gike mondo awach. Sama nyathi ma nyakoni ne gochona to ywak, an be achako ywak e simu nikech ne to kanene to weche mowacho ka chuoya. Mokona ni an oselemna gi ji. Din, dinde mane olemne opimona te to kawachni. Samoro in bi winja to jadin no kadwa chandra kodi. Modhi odak ka jalemo. Ichwako pi majaje ni ma ba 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 biru moro mar kuon cha. To idhi ituro oboke oko. To sama pigni jajni ni tinyume oboke tichwado go fuonde ma ok wuothi gi ni mani golo jachien. To penjo ni awang'a nang'o? To owacho ni kosechwade gi pi moyienyo no to kama kama ochwade gi pi moyienyo kuot timo ka bondo bondo mar mach. Koro yawa ohinya nikech ang'o ni Kosekuot motimo ka bondo bondo to jachien no biro wuok. Ah, chiki satan. Mago chunje maricho ketho ngima ji. Okoni nowang'e mo end up noa kanyo kapod en puth. Wang' to wang'e ma dende otimo otimore marach. Ng'e ang'eya pi moyienyo kichwado kuomi kama gi goboke. Moa kanyo nono ochako odhi ka jalemo pesa midwaro. Opimo ne jolemo mang'eny mok abi pimo ni sani. Wach madwa napimni ni jalemo moro nokete ni chwade gi pi moyienyo kod oboke onege owang'o dende motieko. Apako Nyasaye. Winji, ing'e ni ma dokta? Jachien otwe maninga. Otwe ma ok onyal lwar. Ma paro mar daktari orumo nikech othiedhe nyaka gi rieko mag dokta to pod en mana puth. Koro chune mondo omany. Eko end up ni omanyo mobole bengle moweyo. Apako Nyasaye. Koro konyiso jaode nodwara mondo adhi alem ne kori ah jolemo ok adwar. Osechama madong' gi lweta nono to eka end up ni pod ituo. Wawe aka Nyasaye ohero chieng' nokonywa. Koro ema nogona sime koywak, koro atim nang'o to abe aywak kode. To kawuono koro alemo ni sime ka nikech bad Ruoth Nyasaye ok chiek. Nyasaye nooro wach, wach awacha mooro nodhi motiyo. To wang' abe winjo ka ywak sirimo mar Nyasaye nomaka kaka nomako Daniel. Eka nachako ywak e sime kalemone tawuotho nadhi kamoro. Talema lema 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 ndakoni kawuono nyaka ine Nyasaye no. Ibiro fwenyo ni nitie Nyasaye kod nyiseche. Nyiseche opogore. An an gi Nyasaye moriginal mangima awacho ne kamano. Awacho ni nikech mano gima nawacho. Takoni ni kawuono ibiro neno Nyasaye mangima kod nyiseche kopogore. Nyasache nyaka timni ono. Nalemo gi sirimo. Kare sirimo winjo maka ng'at malemoni. Sirimo nomaka gi pi wang'a te. Alemone. To ka kiny piny ru to gochona. Pastor. To chako ywak kendo. Ang'o? Ang'o motimore? Nikech an be obwoga, chunya paro ni dipo ni Nyasaye ma nyawuoro ni lik Nyasaye mangima matimo ono cha ok otimo. Koro chunya chandore. Ang'o motimore? To koni eh to ywak. Ya mama ni koro ne ok ochang. Abe achandora. To kona nan gi neno madwa timo. Wachni awacho nikech wachno nyiso ni Nyasaye po nitie. Ji mang'eny paro ni Nyasaye onge. To ywak to koni pastor, kaka nilemo, kaka nilemo na nyoro. Pastor ngima, awuotho, aluoko lepa kendo amoyo e tol, amoko jiko adwa tedo. Ai, iwachona wach manade? To ing'eyo ni obedo puth higa adi? Adek, kwan lweta, adek, achiel ariyo adek, higni adek moling' kobedo abeda piny, en odhi oko kama entie no to gimoro amora itimone nikech ok onyal. Nyako mane osomo matiyo. Nyasaye ma wuoyo kuome nigi teko mar timo ono. Nyaka sama wuoye kani, awinjo e chunya Nitie teko kuom nying Yesu Kristo. Obiro wuoyo sani te. Ok otim ne ng'ato achiel. Nyasacha onge gi ubaguzi. Awuoro Nyasaye ma ono ma nyochango mama mosetieko higa adek ka ok nyal dhi dalane ma ode nowe kanyo ma Nyasache ochange owuotho kawuono ochako nindo achiel ogochona ka koro ayalo an e kanisa to kamako to oro message amin awuoro Nyasaye Kawuono angima kendo adhi e chiro mang'iewo bando adwa tedo nyoyo asemoko jikona Nyasaye manyikona ni bado ok chiek Nyasaye manyikona miye ni ore ore to tiyo Nyasaye ni oro e piny Kericho kuma nitie maneno Nyasaye no aduong' odogno sana manya Kawuono an ka mondo anyisi ni mari no mane maditam ruoth mayalo Mari no mane maditam Nyasaye mane ochiere dier jomotho. Mari no mane maditam Nyasaye mane omiyo anyuolo nyithindo ka jachien dagi ni ok anyuol. Apenji niya, mari no mane maditam Nyasaye mane oloso dalana ka piny odagi mochweyo nawi ni nyaka dalana wuore to Nyasaye oduogo oloso dalana mopudho nawi oko. Apenji ni mari no mane maditam Simba Kayuda wuod Jehova. Mari no mane maditam Nyasaye manochango iya ka jachien oto iya makoro achwich nyanene kochango dhako e piny Kericho. Apako Nyasaye no. Onindo achiel chako gocho ni nya yudo ka in e kanisa to naoroni mana message to ibi idwoka ni duong' odog ne Nyasaye e polo. En adier. adiera ni ka Nyasaye otiyo, ok an ema tiyo, to Nyasaye ne mimiyo duong'. Nikech duong' mimiyo Nyasaye ok owinjo mi dhano kendo. Duong' mimiyo Nyasaye en duong' mamare ma ok owinjo riw gi ng'ato. Omiyo nadwoke ni duong' odog ne Nyasaye polo malo. Nikech an ok ati, to Nyasaye ema tiyo through an. Yani Nyasaye omiya teko mondo teko mokalo kuom nyinge oti. Gochona ni ng'eyo kata sani aluoko to koth chwe, asemo lepa to koth ogola laro, adok e ot, atedo, ahero jiko nikech piny ng'ich, asemoko jikona, asemadho chae, koro arito koth chok, achako adok aluoko adok mocho. Apenji, Nyasaye ni ditimni ang'o? Nyasaye ma kamano ditimni ang'o? Nyasaye ma Daudi ka Jesse nopenjo ni ng'at monego Ja-Filistia ma Gath ni, ng'ano ditimni ang'o? Ng'at mogolo wichkuot ne jo-Israel, ng'ano ditimni ang'o? Motieko ayany mane Goliath yanyogo jo-Israel, ng'ano ditimni ang'o? An be an ka apenjo, Nyasaye matimo hononi ditimne ruodhni ang'o? Nyasaye mogolo puth bang' higa adek, Nyasaye ni ditimni ang'o? Apako Rabi Osana min Misinga, ruodh ruodhi, ruodh polo gi piny. Nyasaye no ditimni ang'o? Nyakoni ni kisechango to dong' wach achiel, adong' kodi gi pat achiel. Ni koro Nyasacha duoki e tich mondo itine Nyasaye mochangi. Winjo ka an gi yie mapek ni nyakono dok e tich to nyaka ong'e Nyasaye no, obiro luwo bang' Nyasaye mogole puth, obiro tiyo ne Nyasaye no. Nyasaye ne ditim ni ang'o? Emomiyo awacho niya, kama luoro nitie, Nyasaye ok tiye. Nyasaye ne oneno kane piny Ruiru, kanisa mar Jovosh, sama nayalo wach mangima man gi teko, ok wachna, no, wach Nyasaye. Donge ing'eyo ni nyaka josiasa nigi lok dhok mamit mar wuoyo, to ok onyal golo jachien, ok onyal chango ng'ama tuo. Mano mana wach. Koro nitie joma nyalo wuoyo man gi wach mamit, to teko onge. An bende Nyasaye omiya mondo wach ka wach mawacho obed gi teko mowuok kuom Jehova, ok mara da. Kech Ruoth nowachona, Nerea tich mitiyoni ok mari, itiye kaka ng'at matiyona. Ruoth nowachona ni Nerea, e kinde duto dwar mondo tiyena obedie, to ka antie to gik madongo biro timore ma kata in ikia gik matimorego. Ineno maka gik moko timore to in ikia kaka gitimore nikech an Jehova antie. Koro e kinde ka kinde ma Nyasaye nitie to gi Nyasaye beyo timo gik madongo. Nyanene e piny Ruiru. Sama ne ayalo to apo ka teko lwar maber to ji ochako lwar, jochiende ochako gol, jochiende ochako gol. Ibiro ng'wonona mondo ati kod simba. Jochiende ochako gol, jochiende ochako gol. Ne wagolo jochiende ma wabedo e kanisa nyaka saa achiel otieno. Koro joma okonyore ka kata joma neno gik ma Nyasaye timo ka dhi omo jomoko e gweng' ni biuru Nyasaye moro nika, biuru pasta moro nika, ikelo joneko tikelo rohuru tikelo ang'o tikelo ang'o duto te Nyasaye deliver. Apako Nyasach nyiseche. En mantie. Kone Musa ni nyis Farao ni an an mantie. An pok arem. Abiro timo gik moko duto mana wacho. Jal mantie no, nyomiya neno Nyasaye piny Ruiru, Voice Church, e bwo mama Pastor Mary Ochele gi jodonge. Ka piny obet piny, ji obet. Joruoth rito kuom ruoth. Jo Nyasaye rito kuom Nyasachgi. Mano golo jomoko e ura. Gikoni jali nogolowa e ura. Wan be warito mondo ogolwa e ura ni. Jali nochanga kitweya gi nyororo. Arito mondo ane nyororo kochodo. Jali nochanga kok anyal nyuol. Arito mondo ane ka ng'ani nyalo nyuol. Naneno Nyasaye e piny Ruiru. Apako Nyasaye maduong'. Gimomiyo awacho ni mondo ati kod simba, nochuna mondo ago gimoro achiel picha. Madwaro mondo anyis nyithindwa masani kod mine matindo gi kijende matindo. Be very very keen e gimoro amora mitimo. E sama ne teko Nyasaye olwar to go dhako moro piny man gi ich. Watemo mondo wagol jachiendno. Nyako ni lwete ni lwete makoni koracham. Kare jachien tiyo gi lwedo ma koracham. Mano gima nakiaga. To Nyasaye omiya experience mafwenyo ni korachich jachien ok tigo nikech korachich en kor ngima mar Nyasaye. Emomiyo Yesu nokete bat korachwich mar Nyasaye. Koro jachien okawo teko moro orwako e lwete ma koracham. Koro odere gi lwete ni. To wagolo to dera dera, wagolo to duogo aduoga. Ka koro jogo ni koro lwete ni diu piny. Nikech jachien dwa nonege. To atemo wuoyo gi jachien nikech ang'eyo Nyasaye ma Nyasacha ang'eye. Jachien odagi ni okuoda. Koni an nyaka nene pok awuoyo gi jachien mamomo. Iriambo. Ibiro wuoyo sani. To mapacha ding'eng' go cha to apo ka nyako cha ogolo sweta ne en kod sweta mane ong'iewo mar pesa. Kendo sweta ni kanyisi to ibiro ng'eyo ni beche ng'eny. to lwaro piny. To sano ema owuoye, gicha nokete momo. To wacho ni ji nanga ni mar jochiende olose piny ruodh mudho. Ema de ema ema gikona ni kapod an gi nanga ni nyaka ginega. To golo nanga. To owacho ni nangano mondo wang', nangano mondo wang' kik mi ng'ato, nangano mar jochiende, ma jochiende timo godo gilando go tichgi. King'iewo to gigo rwakore kuomi gi thuon kata ok idwar. Tapenjo, ang'o minyalo neno owang' nangane nowacho ni ma mar jochiende? Adier, eh, ting'e ni en gi ich. Takawo nanga tago picha nikech nitiere exhibit ma nyaka koro ng'ato tigo. Kawacho kama tibiro paro apara nago mbaka. Mae nanga mane jachien owacho ni owuok e piny ruodh mudho. Nagoye picha kendo nawach ni kaduogo e studio ka tabiro temo mondo anyis jopiny gik mamiyo jachien dak kuom ji ka ji kia. Kendo loki jatichne, orwako chunje kuomi to orwaki e piny ruodh mudho, to orwaki ei nam piny, to timo gik modwaro nikech in ok iome, idhi ing'iewo ang'iewa nanga, to nanga ming'iewono to ing'iewo kod pesa ni, kendo en pesa maduong' malich moloyo. Ineno koket crown mar queen, kaso ndike piny kanyo ni queen. To wang'ega pile ni Lucifer is the king, is the queen of the sea. Apako Nyasaye mar Israel. Koro ne ok ginyal ndiko ka ni queen of the sea, gindiko ni ni queen, but that this crown here en mar Lucifer. Jachien modak e pi mar jatend jochiende mar piny ruodh mudho. Kaeto ginyisi ni crown ni en mar queen. Nachako ayudo machielo marachar mondiki oket crown mar queen to piny ka ondik ni the prince. Tiende ni queen nini Lucifer is the prince mar jochiende. Koro nitie ndiko kaka gindike mopogore opogore, gindike mopogore opogore, but you must know and you must be very very careful e gima itimo. Kata ka in gi pesa mang'eny, non nyaka gik ming'iewo, nikech jachien osebiro mondo otim ohala e piny ka mondo okaw ji mang'eny, nikech Yesu timo ono, Nyasaye timo ono, okaw ji mang'eny otere piny ruodh ngima. To jachien be timo ohande, odwa ni okaw ji mang'eny mondo otere piny ruodh mudho. Koro mae nanga ma nyako cha no Roho Maler ka jochiende kosewuok ma teko Nyasaye ogologi to Roho Maler okoni gini mar jochiende mogolo. E sama natemo nadwa teme ane akawo nanga nabolo e tiende nogweyo mowinjo gweya mogweyo kucho mokerore kucho mokona ni nangano mar jochiende kaw mondo idhi wang'. Adwaro mondo ibed mariek kendo ae luoro. Nyasachwa timo gik madongo. Nyasaye ma wan e nyime timo gik madongo. Apako Nyasaye mar Ambi Robo Konto Glory. Omiyo an ka nikech ang'eyo Nyasaye, nikech ang'eyo Nyasaye, Nyasaye ma an e nyime ang'eye, en jal ma jaadiera. Atemo mondo anyisi gini nikech ma en exhibit evidence ma ating'o kendo dinya delete to narito mondo abi anyis ji duto ni ma e gima Satan tiyogo ma tinde ok oologi e chirni chwo kod mon ng'iewogi kijende ng'iewogi kabisa nyithindo matindo ng'iewogi kendo nyathi dhi adhiya e chiro to koni mae madwaro mae madwaro mondo mi jachien oyud nafas mondo odonj kuom ji te to an ka mondo awachni ni kuom teko mar nying Yesu ma ja-Nazareth onge gima tamo Nyasaye timo gik moko duto te nyalore e lela ne jal ma nyaka wanyis gik ma wasetimo E juma mokalo nyicha ayudo nyako moro ma onyuol e piny ruodh mudho, onyuol e pi, to odhodho nyithindo e pi, to wan kode, an ema lemo ni agolo ni jachien, to onyuol e pi, jachien kona nitie dware e sani, to nyithindo monyuol e pi ka ibiro yudo. To ing'e ni jachien wuoyo koda kuome, kare ma wuoyogo ni opok lowo. Kendo nomiye nying miluongo ni powerful. To jachien osebiro gik madongo dongo. Apako rabi. Otanda kende ma nyocha oninde 120,000 ma in ok inyal ng'iewo kata chamo sa. To Nyasaye ma uno deliver joge to duogo joge e lwetgi. Amor, adwaro mondo walem kodi. Apako nyingi Ruoth. Onge gima nyalo tami Ruodhwa. Duto nyalore ne jok moyie. Nyasaye mar Israel, Nyasaye mar nyiseche. Nyasaye neni Ruoth, mimiyowa kaka wanyalo dil gi jachien. Ruodhwa, jalo nie lweti, oywak e nyimi Nyasaye. En gi chandruok, gik mang'eny chande Ruoth. Oonge gi kwe, Onge gi ber. Nyithindi ji jachien orwako modonjo gik maricho ma jachien okelo. Nyasaye dili nyithindwa, umgi gi remo, ipandgi Rabi, ichung' kodgi, imak lwetgi. Erokamano Rabi kuom loko piny ruodh mudha taro nikech tekoni ng'eny. Amiyo nyingi duong' osiepna. Dwaro ni mondo otimre e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. An ma wuoyo kodi an Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowara jatich Nyasaye. Ruoth omiya ng'wono mondo ati tichni. E kinde ni atiyo tich Nyasaye e piny Nairobi. Adwaro mondo awachni ni wan gi kanisa e piny Kaloleni Njogu Road. Ilor City Stadium. Iluongo ni Stadi. Ipenjo social hall mar Kaloleni. Biro yudo ka wayalo Yesu kanyo. Nyasachwa timo hono, otimo gik mabeyo. Kanisa wa iluongo ni Hope for Good in Christ. Ibiro yudo ka Nyasaye timo gik madongo kanyo. Kendo aseneno e kanisano ka Nyasaye timo gik malich, gik malich, gik malich. Mari nok nyal tamo Nyasaye bi, bi, bi. Kilor town, idhi kaw TC, ikaw tuk tuk madhi lori study. Lor study penj hall mar Kaloleni Social Hall en but barabara kanyo donji chieng' Jumapil ka Jumapil arwaki abiro chako gima iluongo ni lunch hour meeting arwaki mondo ibi abiro landonu ka kasechako lunch hour Nyasaye mondo ogwedhu idonj gi tekoni mang'eny kendo arwaki inyalo lor study kanyo Kendo kata kiwuok gi Embakasi, iwuok gi Pipeline, iwuok gi yore ma kocha Kagundo Road gini, tiloro alora study, iwuok gi Dandora iloro alora study kanyo kama namba 36 lokore. Nyasaye mondo ogwedhi ka warado kodi e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Namba na mar simu ibiro kawo, ero ringo kanyo, ibiro kawe, inyalo gochona kidwara, wabiro romo. Arwaki Jumapil e kanisa wa e study, ilor study e Kaloleni Social Hall. Arwaki kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.